Oi, vorrei qua Ramogi, kamana nyoko mwaseche kendo keto Ramogi TV ka une wang sai chenro moro imore bange wabro go mbaka giwelo modi alma bro bire studio ka endi FCPA Hesbon Omolo en jalonye weche mag uchumi, CPA Zaki Masiro en jalonye weche mag usuru wago mbaka budget mari ga mara 2026 nyaka 2027 ma endi budget madhi tero ji nyaka yiero bende bange to bedo gi budget moro machuok mana to yiero dhi chakore en budget ma trillion 4.8 ten migao mar treasury ngoni John Badi kiny bro somo budget no e od bura angono mantiere ye kanyo madhi konyo jopiny mane mbaka modhi goyo giwen modhi alwantiere ka gi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi tendo Ombija taya ne kwar guok ocha pesa magiche manyien mawango. The midterm break for the second term of the 2026 school year will take place as scheduled from the 24th of June 2026 to the 28th of June 2026. Migao mar somo ramo ni sikunde ok dhi lor chon nikech ng'anyo mosebedo katimore ka sani sirikal chano keto komiti madhi reso midhiero makamago. Wayudo wach report mar lal mar nyathi skul masomo Tom Mbuya ne owito ngimane e yor dero. Japuonjre moro mar mbalariany okwany ka otho Homa Bay ka e kaunti ma Meru jago moro nego minode gi nyithinde kapok okawo ngimane. Dewa mondo med pesa mang'eny e skundegi nimar sani ngima oidho kaka ngima oidho ne kaka jopuonje be winje kocha. Wageno bedo kod fuong'ruok e sekta mar fuel mondo ngima obed mayot e sektas te. Jo Kenya ikore ne somo mar budget kiny ka geno nitie ni sectors mamulo ngimagi idhi rangi gi wang' mamuol. Nero kamano, jatend migao mar somo Julius Ogamba olando ni okenge ma sirikal dhi kawo mag reso midhiero mar ng'anyo e sikunde ka sani gidhi chuogo komiti moyiedhi madhi rango midhiero go. Migao no wacho ni sirikal ok dhi loro skunde e thuolo ni mak mana ni higa manyien to kalenda mar somo idhi rangi mondo mi oduok piny bor mar tam mar 2. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Jatend migao no manilose lok tich mar migao mar somo e boma Nairobi oyango ni sirikal dhi nyime manyo okenge mag kedo kod luoro kaachiel kod meye mosebed ka iwang'e skunde mag sini e pacho ka mowacho ni osekelo lal mar ngima ketho mwandu kendo rocho chenro mag somo. Ogamba olero ni chenro mar somo e skunde biro dhi nyime kaka nochan maonge lokruok moro amora koyango ni mana tamala 2 mag skunde kende ema oseyudo rochni mikelo kod luoro ma kamago. From our analysis and from the reports across the country, less than 2% of the country's senior schools have been affected by this unrest, meaning that most of our schools, around 98%, remain stable and continue with their normal operations. We have so far received reports of unrest affecting 204 senior schools across the country, and of those 204, 59 have since returned to schools and resumed their studies. The midterm break for the second term of the 2026 school year will take place as scheduled from the 24th of June 2026 to the 28th of June 2026. Achiel kuom okenge ma sirikal oketo en chugo komiti ma jokanyo mabiro nyoko paro e yore mag kedo kod meye gi luoro masikwako skunde mag sini e pacho ka. Kopogore kod mano skunde jiwo mondo bag romo mapoya kod jonyuol mano no chal mar aluora mag jopuonjre kod yore minyalo riegi godo. There are a variety of reasons why this unrest has happened and has been happening. And what we want to do is set up a multi-sectoral team to review the whole spectrum to find out what really needs to be done once and for all to resolve these issues so that we avoid a situation where there is a reactivity like you mentioned. Because this is not a one solution fits all, because the reasons that lead to the students going on strike or showing unrest are various. Chakre higa manyien migao mar somo osingo duoko chien thuolo ma jopuonjre kawe skunde e tam mar 2 mondo bed kod jumbe 12. So we are now going to rationalize that and probably have 12 weeks across the board. We are working on that, but from next academic year
the terms will be rationalized as part of the reforms that we are doing to engage, to ensure that our students do not get exhausted when they are in school. Magitimore kinde ma skunde medo weyo thuolo jopuonjre odog pacho ewi luoro mosebedo kuom jumbe ma adek sani tok wang' mar skund nyiri ma Utumishi Academy. Simfroz Okinda, Ramogi TV. E kinde ma oganda rito budget ma idhi som gi jatend migawo mar omenda, ripod jaga budget ma pacho ka endi onyiso ni Kenya pod ni kod pek mar chulo gope mowuok e hola ma Kenya kawo e pacho ka kod e pinje ma oko. Be kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo lero, e thuolo mar dweche 9 kochakore dwe mar 6 higa mokalo, hola mag Kenya osemedore gi shillings $1 trillion kendo chopo $12.8 trillion. E ripodno ma ochiw gi jaga budget ma pacho kam Margaret Nyakango oyangore ni Kenya pod ni kod osigo mapek mar gope mature. Ripodno yango ni thuolo ma dweche 9 kachop dwe mar 3 higani gope maturo Kenya nomedre gi shilling $1 trillion. Mano nyiso ni gope Kenya kachop dwe no mar 3 higani ne romo $12.8 kawo ke $1.79 mane nitie dwe mar 6 higa 2025. E gope duto ma Kenya ni godo ma owuok e hola, atamalo 56 kuomgi gin hola ma sirikal okawo koa kuom joket mwandu ma pacho ka, kata malo 44 ohol e pinje ma oko. Nono yango ni gope ma Kenya chulo kuom hola ma okawo lal kod atamalo 69.9 mar yuto mar piny. Jaga budget yango ni ripod duol machiwo sir mag omenda e piny mangima IMF lieko ni osigo mar hola nyalo chopo atamalo 71.6 kachop giko higani, kendo nyalo dhi malo nyaka atamalo 72.4 mar yuto mar piny, mana kaka ne obedo e higa 2023 mano ochopo e atamalo 73.4. Bende oyangore ni Kenya ni kod osigo mar chulo hola e hikomenda ka hikomenda ka e thuolo ma dweche 9 ma orumo tarik 3 dwe mar 3 higani. Kenya ne ochulo nyinyo mar $1.3 trillion, mano moriwo bilion 588 mag hola ma oom e pinje ma oko kod bilion 793 magin mag hola ma okawe pachoka. Ewi mano, jaga budget dwani sirikal oketo kenge mag reso midhiero mar chulo gope kendo oket yore makare mag neno ni Kenya mikum manyalo medo nyinyo dhi malo kendo hinyo chume. Ripodno bire kinde ma Kenya ikore ne budget ma idhi som gi migawo mar omenda ma bende osekelo twak kaluwore gi bedo ni en ema odhi bedo budget maduong' ma oloyo e historia mar Kenya kaluwore gi ripode ma oseleki. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kweth maketo sirikal tesre wacho ni budget mar $4.3 trillion ema gineno ka nyalo bedo maber ma ok mar $4.8 trillion ma migawo mar omenda chano somo. Kwethno wacho ni gin giikore mar reso budget mar Kenya ka obiro migi telo mar Kenya. Chris Owino miwa lero. E budget magitiso ni budget mar jopiny, kweth mobalo kod sirikal onyono e lwala makwar budget ma jatend migawo mar omenda John Mbadi chano somo ni jo Kenya. I've seen Kenya at its best, and I've seen what bad governance does to a people who deserve so much better than they have been given. Nothing, though, in all these years of public life, has prepared me for the cruelty of this budget, because that is what it is, not just incompetence and miscalculation, but cruelty. Jotelogo orego tok jatend piny William Ruto kod kidi mar Kamasia kuom loso budget maduong' to kwan usuru ma sirikal dhi choko to tin kendo weyo fuok mar $1.1 trillion, fuok ma idhi dino kod hola. This is the largest spending plan in the history of the Republic of Kenya. Gross expenditure at 4.82 trillion shillings. Yet total revenue, including taxes and all other inflows, stands at only 3.63 trillion shillings. The gap between what this regime spends and what it collects is a whopping 1.11 trillion shillings. I want to ask our members of parliament in the National Assembly, those who believe that they serve the people who elected them, to be in the forefront in rejecting on the floor the 2026 finance bill. And the other side, the flower girls of William Ruto, the flower girls who are the majority, will want to vote by acclamation. Please be present to force a division so that Kenyans can know who voted with them and who voted against them,
I don't think we are going anywhere if we adopt this attitude, like I have seen in some of our government officials, of behaving like we don't have a right or a role to point out these things. Who are you governing? You are governing us. Na sisi sio kondo. We are human beings. We have views. And when we give these views, please take them. We are your brothers also. We are not expatriate Kenyans. E budget margi manyien mar $4.3 kweth mobalo kod sirikal wacho ni gidhi pek migawo mar somo, duoko okumba mar thieth ma jopuonjre kata edu afya, duoko piny omenda ma imiyo State House, wito oko osuru mar gero udi manyasani kaachiel kod duoko okumba mar thieth mar Linda Mama. On education, we shall fully fund free primary education at the statutory 1,420 shillings per pupil per year, closing the 18 billion gap documented in the budget policy statement. We shall fully fund free day secondary education at the statutory 22,244 shillings per student per year, closing the 28.4 billion capitation shortfall under this budget of Mr. Ruto. Our members of parliament who are in parliament, I'm sure will be very happy to have a conversation on how these measures can be changed and these proposals can be changed in Finance Bill 2026 so that we can have a palliative situation. He asked how I was in cabinet for 10 years and we passed finance bills. We debated all the time. We negotiated all the time. Jotelogo ojiwo jo od bura magi mondo odhi e nyim od bura kendo pedho dwaro mak mago to poni sirikal otamre winjo ywak magi gi singo mar kwayo jo Kenya mondo kwed paro mar chik mar omenda manyien. Seche machuok motelo ni jatend migawo mar omenda John Mbadi somo budget manyien, riwruok mar kweth mobalo kod sirikal koro kwayo oganda jo Kenya mondo bi okwed paro mar chik mar omenda manyien poni piny owacho orem keto e tim dwaro magi. Chris Owino, Ramogi TV, SKM Center, Karen, Nairobi. Kudong mana seche matin to jatend migawo mar omenda John Mbadi pedho budget kendo somo kaka opog pesa no ne dongruok makagi kacha. Moko kuom jood bura onyiso geno margi kod budget no magikoni dhi mulo gik mochuno kendo mag reso ngima oganda jo Kenya. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E somo ne mar ariyo nyaka ne okawo PC mar jatend migawo mar omenda John Ng'ongo Mbadi kwano mana seche. Gisani to obiro chomo od bura tir mar somo budget 2026. Budget moyang ni chopo taragana 4.8. Kaluore kod ja od bura masuna West Peter Francis Masara to kod nyawadgi ma wendo Walter Owino Sirawa okoni budget no ber mokalo kendo migawo ma oyute mobop. Kaluore kod puoth mar od bura en migawo mar somo man kod bilion 781.4 mong'ingi ne ligep somo monywando mbalariany, college, sekondar, TVET to kod kuonde somo mag teknolojia. Capitation omi pesa maber gi infrastructure. The university student bende pesa gi oketi makoro jibro yudo pesa mar help. Mane en achievement ne wan. College be wan go karwa kacha mane president ochako na miluongo ni Livestock Training Institute mantie Lara Nyambija en bende oketne chaki to oketne bilion 150. The financial year ni be ang'eyo ne budget masani midhi som kinyne oketne kendo milion 100. Jood bura nyiso geno margi ni pok modhi ne duol mar IBC ma en bilion 41.3 inyal dhi medi kendo dhi konyogi e tayo yiero kanyakla kod bilion 147.4 ne migawo mar obila ma bende ni kod ting' e yiero no. Being ni en so odhi bedo year of election. Ntiere budget makoro nyaka mi IBC and even other department matiyo together gi IBC mondo gi prepare themselves. Sanino chiu pesa mang'eny ne jok mandiko ji kipande nikech kipande ne mega ogombolo donge no megi pesa. Ministry mar interior be no chako mi pesa nikech nitie gik manyaka giket in place mondo meka election dhi bedo to yudo ka gin prepared enough. Koro chako omiyo budget masani taparo ni address needs mag jowa yo matindo tindo. Pesa tin lakini gitemo poge mondo omul migepe mopogore opogore. Ginyiso geno kendo bedo kod fungruok e osuru mag osara. Ng'eni pesa migero go piny gin pesa ma sirikal golo e usuru mar jopiny kata gik minyiewo.
kata miuso. Omiyo kokawo osuru gi ogol, tibiro yudo ka samoro ngima bede matek ne sirikal. Gik ma wadwaro ne sirikal otimnwa ok ginyal timo. Ang'eyo ni jotich winjo kata jopiny winjo matek ahinya, especially jo osara. Pay slips obedo affected nikech nitie osuru gi mang'eny. Mae mang'eyo ni sirikal be ng'iyo kaka ginyalo kelo fungruok ne gigi, lakini wacho no golo osuru kamano to nyalo chendo nikech kogolo osuru kaka samoro wan diwagombi. What affordable housing very soon ka joma nying'ado bro dok chien nikech kanyo wane budget committee iyudo ni sani koro udi manokwong ger jok manochulo pesa osechako kelo pesa, koro manyiso ni the affordable board osechako yudo pesa gi ma bro chopo mbele kocha ma koro the board nyalo yudo pesa gi giwegi magi maintain magi gero go udi moko ng'ad kata pesa jopiny mondo mi japiny oyudo fungruok kuom pesa ming'ado jok ma ichulo mshahara. Sirikal nyalo mana kawo pesa matiche usuruwa kata sirikal nyalo olo gowi. To gowi weng'e ni kool to ena postponing a problem. Waolo gowi, usuru wakichulo, lakini gowi to nyaka wabwa chulo. Wabro chulo gi pesa mwagolo. Gin kod paro mane ewi pur kod gedo mag ndara e budget. Mar ariyo agriculture okete pesa, infrastructure nitie pesa, barabeche manochung' to gi manyien oketne gi pesa. Gi jo ohala masoni. Ang'eyo ni nitie pesa moko moketie e budget ni midhi chulgo jotije manisoni to nyocha ochungi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny bende rito gi geno duoko ma idhi wuok e budget ma idhi som gi migawo mar omenda. Uganda medo chiwo pachgi kod lero geno ma gin gode budget ma wang'ni. Warangane kaka ne giloso. Wageno bedo kod fuong'ruok e sekta mar fuel mondo mi ngima obed mayot e sectors te. Sekta mar education, I expect ni mondo ogol minister mar education. Oko oelewa that docket no oko time maber nyaka ochak bet kanyo jo kanyo sebedo kod inyruok mang'eny. Akwayo ker mondo mi one ni sekta no okoromore kod ng'ama nitiere no, oko tae kaka owinjore otae. Budget to kaluwore to gidwa ng'awe malo saidi. Onego giduoke budget no piny matin. Nikop budget kodhi malo ka kodhi malo ng'ama dhi hinyore en japiny. Nikop tax dhi chuno ni nyaka mede japiny tax. Koro japiny nikop japiny be ochopo kama sani japiny nigi shida, japiny chandre. Inga luonga ni Vincent Ofafa, jatimo ohala Kisumu kae. Wach budget makinyisomo waneno de wakwa kaka jopiny ni serikal ong'i sana sekta mar education. Ni mar school sani en expensive sana. King'iyo population mar school gi pesa michiwo ok donji e gi omiyo nyithindo sike dhot. To koro dewa mondo med pesa mang'eny e skunde gi ni mar sani ngima oidho kaka ngima oidho ne kaka jopuonje be winje kocha. Kwayo mara en ni kaberto wabunge magwa mag piny Kenya orangi jogo eko maloko helni matindo tindo nikech sirikal osemulo kuonde duto madmul to koro sache ma koro chopo kuom japiny ma pinyni to wayudo ka koro ochopo nwa nyaka ichogo miyo wakwayo John Mbadi ni kiny kisomo Finance Bill 2026-2027 to wabunge magwa orange matut mondo mi kik obed gino endo mahinyo japiny mabiro kelo wa itulo moro manotimre higa mar 2023. Piny oridre mon gima da wakwa no number 1 fuel price onego bed dhi piny. Number 2 onego benjo gi drop nwa gimiluongo nu wach ma school fees odhi malo. Okitwa tax ng'ado pesa mang'eny kata kaka an ng'ama tiyo skul. King'ada siling 2,000 gi 200 mar sa. To thieth onge. Ka dhi e osiptal imiya mana yath matin, imiya mana yath taduogo. Ok anyal dhi e osiptal mit kata lasa mondo thiedha maber. Koro mae kama onego bed ni Mbadi timo. Bas wadhi yie moro machuok kudog bang' dakika matin tanu kuseorote maru machni Trevor Mbija Ramogi ler adua kendo waneno habari ka wano Daily Gardens Kisumu. Aoro mos ni Grace Anduru mong'ere gi nying mar Mama Lavenda Oron kod Governor Nyong'o mano John Onyango from Owiti Foundation CBO. An Musa Orure Mama Kanisa Transformer Manyamonge SDA. Erokamano kufur kani Nakuru yani nengo mafuta Nakuru kaendi koro kawuono jowuoth ywago mana reyo kaka nengo transport ochopo e kor lwasi to mos na jaoda achiel kende Brenda. Erokamano Trevor Madere Wuoda Wasi weche manyien chopo no maler ka kora mor gi weche mag ogamba skunde koro nego lor
Kamano Francis Rabilo mar game Gatomo Apuocho wacho odonjo kod minoda Mama Humphrey Woda Humphrey Okech DC Jakinyozi achiel Mama Manyar Kambari Nyaseme gi Nyara Ruth Atieno. Kamano ahinya. Tire machielo kene Trevor Imure ano Gweno Elias aneni achiel kachiel kan pound ndege kadem ka indie a War of Freedom masani kuro nyithindo ni gode sikunde kasa nitiere half term nyaka sikunde mag primary gima nok timre ga chakre chon. Koro laka kan dala manyaka chocho ni mus na nyaka kawuono aonge weche mang'eny ba mano koro laka manire kamano jaduong Patrick Awange mani Ugenya Yenga bika umus kwa kuom Jaramogi TV duto te odugo bang' daka matin kidhi mabor. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Jumapil e Injili kalo Ramogi TV. Nikech ng'wono mar Nyasaye. En pako kod dendo, tunge kod asili ywak. Achiel kachiel. Bang' mano to thor wach, weche mag paro mar jomachuo kata mental health. Sud machiegni, nikech dang'ni mar paro ok en kuo, en luwe. Wakele e ler. Onge wich kuot, en chan. Bang' mano to Janet Oudu donje studio. En tich ne ruoth. Jumapil e Ramogi TV. Injili kalo. Kamano kukitira Ramogi TV kani obila e kaunti ma Homa Bay ochako timo nonro bang' japuonjre moro ma otiegore mbalariany ma Tom Mboya oyudi kowito ngimane e ode. Kamano bende obila e kaunti ma Kiambu nono tho mar jal moro ma wachore ni onego jaode kod nyithinde kapok okawo ngimane owuon. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miwa lero. Jodak makodoyo Jansho ne boma ma Homa Bay chunygi omoko bang' kwanyo ringre rawera moro ma en japuonjre mbalariany ma Tom Mboya jumbe 2 kende bang' japuonjre machielo manyako mane somo e mbalariany achielo nogo bende wito ngimane e yo ma pod kelo chich. Japuonjre no ma oseyang nyinge kaka Enoch Kipkemoi mane ntiere hike mar 3 ne oyudi ka oliero e tol e ot ma opango. Wagombo mondo owuoye gi nyithindwagi to moloyo chakre gi jonyuol e kit ngima ma nyithindwa nitie. Nikech wayudo ni watero nyithindwa skul, wamor ne nyithindwa ni skul, to samoro ngima ma nyathino dake ok ka follow up mang'eyo ni to dake ngima mane.
ngima ilano kelo chandruok ne jonyuol kaachiel gi nyithindo, nikech owe nyathi ma janyuol ok ong'e kako timre nade, kako dongo kata kako dak kama entie. Ipo mana kaka koro mwayudo kinyini ne ng'ama kama odere. Poko yangore malong'o gima okelo tho japuonjre no ka ichich ni dibed ni odere. Obila kata kamano yango ni gitimo nonro mar gima tut mar yango adieri ewi masira no. To e kaunti ma Kiambu, obila timo nonro mar yango gima okelo tho jal moro, min ode kaachiel kod nyathine, bang' yudgi ka giwito ngimagi e odgi e kar dak ma Githunguri. Lipot mawiye lieko ni jalno okawo oko ngima jaode kod nyathine kapok okawo ngimane owuon e otieno mar tich ariyo. Lakini yeye ni mchangamfu, ako na bidii na tena hakuwa ina maneno mingi. Kuna kijana ambaye amejiua na kakatakata bibi yake na mtoto wake wakitumia kabiri hivi, na after that sasa mwenyewe akaenda akajitoa uhai, na tumehuzunika sana kama wakazi wa Githunguri. E masira machielo ma otimore e kaunti ma Meru, obila moro kedo ne ngimane e osiptal bang' monje kod jokuo dhok, kendo achijego oweyo ka onego jaduong' moro ma jahigni 60 bang' lal kod dhok maromo 32. Magi timore e kinde ma obila mag okwach kich omako achije moko 5 ma itudo kod monjo kendo nego miyo kod dichuo moro e dalagi mayudore Tonto, Kamwimbi e kaunti ma Tharaka Nithi, kendo weyo ji mamoko 2 kod hinyruoge maricho. Kaluwore kod lipot mar okwach kich, achijego nomonjo dalano e kar saa 3 mar otieno chadho kendo nego kanyo miyono kod jal machielo. Gie sani apedha pod timo ne achije mamoko kamago ma osemaki igeno chwale doho. To ewi kamanyo okwanye ringre 4 mag ji e buche mathany e gwenge ma Mwingi e kaunti ma Kitui, okwach kich pod onyonore kono mar medo kolo matut kapok gichiwo ripot margi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jokanyo mag kanisa mar Holy Ghost Coptic kaachiel kod anyuola mar mosenindo Father John Pesa oyango ni jadolo no manyocha ong'ielo rengo idhi iki tarik 20 dweni. Giyango ni mosenindo John Pesa dwache maduong' ne en mondo jatend piny Kenya William Ruto obi oyuore e ik mare kaluwore kod ng'iyo mane nitiere kindgi kane pod ongima. Kaluwore kod familia mare giyango wuodgi no ma John Pesa kaka jal mane en jahera mane moting'o nyingi malo kendo noriwo wigi kanyachiel. Ma was a retired chief kendo enka. Nyasaye biro telo e nyasi mare to mondo mi orit John tu mondo kik upos ni upos ne pita. Yie uneno kaka kata nyocha wan gi tab. To ne en gi wish maduong' ni jatend piny mar Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, ma en jatend majeshi mag Kenya, ni mondo o attend burial mare, o pay a visit kata matin e burial ne. Nogole Aga Khan mochari tarik 19 dwe ni endi, kaeto nekele nyaka dala Coptic kaendi, eka bang'e tarik 20 chenro marik ne tim Mamboleo showground, alafu ne duoge kaendi for burial kaka no ogombo mondo time. No penja ni nya chieng to rang tera kanye katho akone ni baba ok nya teri kamoro ibiro iki e kanisa ni mane loso maler ma jothuru duto biro ikie piny mangima biro bire kanisa ni no kagi iki ani osepidho joma ng'eny nodagi ji mang'eny nyaka sani bende pon tie joma ng'eny ma pod odak ka. Omiya kwayo ni kadiponi ber Nyasaye oket chuny baba kama ber mondo chieng' moro warom kode e polo kuru ka wabende diponi wabende wanadhi kono. Omiyo kwayo mara ithuolo ni daher mana mar kwayo jotich Nyasaye duto mawetewa mondo wanyuak kanyakla achiel mondo wanene jaduong' Father John Pesa Wan okow gi kwe kod duong' moromo kode kaka ng'at mosetiyo ne Nyasaye ni kuom higni mang'eny kendo gi lony maduong' ma duto wasebedo ka wasomo kuome. Maloyo joriemb ndigni 1,000 medo ndikore ne piem mag riembo ndigni mag Safari Gravel Series madhi timore Naivasha ne medhi bedo tielo mar 2 mar piem makamano ka joloch biro yudo thuolo mar dhi e piem mar laro osimbo mar piny mangima. Jok manotieko e thuolo mar 2 gi mar 3 ma higa mokalo mawuok e piny mar Uganda Charles Kagimu
kod jariembo mar Rwanda Claudia Nyarihabimana biro geto yudo loch kaluwore gi joloch ma higa mokalo ni ok gidhi piem higani. Korka jok mamine, jariembo Dina Safari, Monica Jelimo, Grace Kaviro mag Black Mamba kod Kendra Masiga e kind mamoko oseyango mar donje piem makamano. Piem mar laro osimbo mar piny ngima dhi timore Australia e dwe mar 10 higa mwantiere ni. Beautiful, congratulations to you. A round of applause. At least I've been told there's a couple. Are these squires? And the please shift your glasses a little bit. And forward. I love it. Bas wadhi yumoro machuok waduogo to donje buch jopiny. Budget midhi som kinye od bura en $4.8 ang'o mantiere iye kanyo manyalo reso ngima mar jopiny. Mane mbaka mwadhi goyo gi wendwa modhi almost chopo e studio ka. FCPS Bonomolo en jalony e weche mag uchumi to gi CPS Zaki Masiro en jalony e weche mag usuru. Wadhi go mbaka dakika matin mana sani kik idhi mabor ahinya. You've done the usual safari.